TV. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Jakoromoge juang ticha beach kachopo sangwene wange. Kamae eka kawamoke kawakelo ni pado maliet magluo benga luo rumba. To kachopo sa beach wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kake sewi njalo nyakoromoge juang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni asewinje kanye to osetikode yo machal nade. Kokale chenro ni endi Radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jopumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Aboy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Juma ka juma wayudo jip ngima lokore chunje yudo geno. Rieny motegno pako idho ngas mamalo kendo twak dhi matut. Tudri kodwa An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in. Biya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Chak sabato ni ging'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru. Na sisi watoto turukaruke na Yesu. Ma injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, ares achiel okinyi nyaka sadek okinyi kod an Lorena Chen. Nyakorom gajuang dakika uskado pradeko dadek tok sapagaru marukinyi machiegni henonro mar gazet nyinga Sharon Ngaukan kenda antiere ka Moses Ochieng jafombo marwa mano mar kambi mar Royal Media ka mabindo brobido kono gudo gazeto kiny makawuono Daily Nation gi The Standard thor weche mano ka gimiyo pek opogore. The Standard thor weche mabindo gimiyo pek en tho mano mar laktar mungere kaka Victoria Mutiso mabende nochel gi magina apaya e gwenge mago mag Upper Hill mantiere buore Nairobi kae ka nonro mano mar tho mare pod imedo nono. Daily Nation otino manyoro jatend piny mano William Ruto nochiwo yanga twak mare moyiedhi e chal mar piny Kenya dongruok mabende piny Kenya chano timo motelo ne Vision 2030 koran no kanyo kondike ni Ruto's roadmap. Moses kapoko chako nonro mar gazet nyalo mna ka thuolo mar Moses ni Kwaramoge. Damos ni Kwaramoge kamoro amora magintie no yaore kendo ageno ni giru maber Sharon.
Aparo ni wacha kan nagi twak moyiedhi mabende jatend piny Kenya nochiwo otieno manyoro mano ka koro onyiso ikruok mabende entiere godo mano ne vision 2030 lek mar piny Kenya mabende jatend piny Kenya mano mar ang'wen mosenindo Mwai Kibaki nochugo kanye higa mar 2008 sani jatend piny nolando ni twak moyiedhi ibro bed ka ibago tich adek mano tarik 12 mano mar dwe mar 8 mar higa ni twak mabende ibro bedo kotelone. Sharon ne waneno nyoro ka jatend piny nowuok oko kendo notwak gi jo Kenya to jo Kenya ne expect gik ang'eny kendo ne gin gi geno ahinya ni nitie duoko moko mosebedo ka chando chunygi mane jatend piny dhi duoko lakini kaluwore gi twak mar jatend piny nenore ni penjogi moko nokodwaki to jatend piny no oyiero mondo mi owuoye weche mag dongruok kendo oket Kenya opar ne jo Kenya kama jo Kenya nitie kuma jo Kenya wae to kuma Kenya onego dhiye to waseneno manen jatend piny Mwai Kibaki jatend piny mar adek Mwai Kibaki ne olaunch kendo noketo ayanga ne jo Kenya roadmap kata kaka Kenya onego ta vision 2030 ne to koro sani waneno mana kodong igni moko matin higa adek to vision 2030 rumo koro penjo ma chunjo piny koso dibed ni ok wadhi neno kata ok wadhi chopo lek mar vision 2030 nikech kata ka neno ton mar jatend piny kaka nowuoyo nyoro nenore ni nitie gik moko mapok wachope kendo oneno ka koro saa oseka ahinya ma ok nyal timore kaka ne gipango kata kaka nokete chik mondo mine vision 2030 mondo chopi to kendo neno ka jatend piny notemo wacho ni koro midhi mbele vision 2030 nenore ni ng'eny gi ne onge katiba to nenore ma koro ji dhi mbele kaini ma wacho ni next week tarik 12 gidhi ket national forum ni nenore ni en gik makoro kose losi to kendo idhi kete e pen chik kendo idhi ket gi e katiba kata kineno ka nowuoyo ng'eny notemo weche meche mag katiba kendo notemo luongo gine mag katiba nini mag katiba saka no gine to kendo gima nomako wang' jopiny kendo kata gima ne jatend piny temo insist notemo compare Kenya to gi pinje mopogore opogore. For example, no compare Kenya gi China. Nikech owacho ni in the 1980, Kenya gi China, kata nenore ni Kenya no per capita GDP mar Kenya no yombo China. Nikech China ne gi $200 US dollars to Kenya ne gi 450. No neno wacho ni nenore ni nitie gik mane jo China otimo ma wan pok watimo kaka piny to kendo no kata ko biro Afrika kano tem compare Ghana to gi Zimbabwe wange kaka Zimbabwe osea mabor e weche mag economic nekech chien kacha kaka ni tagi no ken yo maber ne gin gama ne gin joma ni tagi miluongo gi dhio ngadi dictatorship kata loch moko dhi kare koro nenore ni nitie gik moko dhi kawatimo kare momiyo Kenya oko ne ka dhi chopo vision 2030 koro penjo makendo jo piny penjo rento why now makoro dong mana iga achiel to wadhi yiero ma iga manieni be jotelo mani opposition kata jotelo mopogore dhi bire forum ni mondo gol pachgi to koso en gima koro dhi tigo mondo otem keto vijo Kenya kanyakla mondo omiye tam mar ariyo Sharon mane chok moyiedh ma bende jatend piny Kenya nobedo godo diche manyoro ganda na paro no nyalo twak bende kotenre kod okenge mamoko kaka twak moyiedhi ma bende jatend piny Kenya jabedo godo huja chiwo kata kamano aparo ni ma kore no kang makare iwacho ni ma en lai mane bende piny Kenya luo kata bende en twak ma bende moko kuom oganda nyalo neno ni obiro modeko mana kodong higini adek to wadhi wacho ni higni adek kapok oromo 2030 en twak ma moko kuom oganda nano ni en twak mane bende ni chako chon nikech en twak ma bende jatend piny Kenya mano senindo Mwai Kibaki nochako kanye higa mar 2008 kata kamano jatend piny wacho ni mae lek ma bende biro bedo ka chiero uchumi kod dongruok kata mana tok higa mano mar 2030 ang'eni pinje mopogore ma bende itajo kata mana iwacho kanyo gin moko kuom pinje ma bende nowacho e twak mar Nyakwar Mgajwang' en bende nowacho ni nobedo piny gi jolony nano kanyo kanowacho ni ne ntiere kanyo gi Profesa Hiroyuki Hino Profesa Anyang' Nyong'o gi mamoko ma bende notwak godo kaka inyalo chier twak makama ka bende chieng' tarik 12 mano ma dwe mar 8 ma bende dod odiochieng' makiny wageno winjo ni en twak mane ma bende biro bedo kiketo kare Sharon kendo ng'eyo ni waseneno ka for the last 1 year watemo kopo kata watemo golo gik timo kaka jo Singapore notimo road to Singapore kendo en slogan mose beda inya to koro
wakiani vision ma beyond 2030 ni dhi chopo ae Singapore koso en vision ma pod ok dhi miyo wa target mar Singapore nikech ka ineno kata kitemo kaka Singapore timo gi kata compare geographical kata piny Singapore to gi Kenya duong' molo Singapore to kendo Kenya nigi resources moloyo nini mag natural resources mag compare gi Singapore to ngi koro Singapore neno o develop kata o bench gi ng'eny gi technology koro en gima jatend piny koro nego come up clear mondo wach ni to koso does it mean pod wadhi e yorwa mar Singapore cha koso koro wada ji compare gi pinje moko mopogore kaka China to gi Ghana to kata Zimbabwe kaka notemo liekonwa kacha cha nikech nenore ni Zimbabwe gi Ghana timo dhi maber molowa kaluwore gi ochumi margi sanie. Tigini penjo mane gbenwa penjore naume ni piny Kenya pinje mabe de jatend piny Kenya bende na luongo duche manyoro nikech no luongo pinje mopogore moko kuomgi wacho ni piny Kenya noloyo kata mana gi dongruok en koth mane ma bende nochako gowa nikech ang'eni Mwai Kibaki na nitiere gi vision 2030 mabiro dong' mana higni 3 jatend piny Kenya masani mano William Ruto bende nowacho ni ogeno loko ochumi mar piny Kenya mar mondo mi piny Kenya bende dongre kaka Singapore. Aparo noketo between 2030 nyaka 2060 emomino duche manyoro nowacho ni twak ma bende biro bedo kotayo Nyakorom Gajwang' en mar neno kaka piny Kenya nyalo goyo turbine e lek mare mar ochumi kod dongruok tok higa mar 2030. Sharon ng'eni kwan welo pacho ka kendo wasebedo ka kuom thuolo makoro waneno kaka weche dhi to adieri makende wang'e kama koth osebedo ka gowago kaka piny sana to weche mag mibadhi waseneno ka weche mag mibadhi osethiro dongruok e sekta mopogore kendo waseneno ka weche mag mibadhi ni kelo gine mang'eny e chuny jopiny to kendo riwruok iluongo ni national unity waseneno ka Kenya nyaka ne yud uhuru nitie weche mosebedo ka theko sana to e national unity ka iyudo ka sasa yama wadhi e yiero to onge riwruok moro ka ji wa yiero to ji onge ga gi riwruok kata samoro moro ma ji dhi e yiero neno ka jotendwa pull extreme mag their tribal lines koro waneno ka adieri makende wang'eyo nikech iwacho ni ng'ama rwako weche monge kama weche diego wang'e kama weche osebedo ka diewago to achiel margi en wach mar mibadhi kendo waseneno ka cases mag mibadhi gi osewuok oko to yo mitiyo gi kata yo miyalo gigo ok osebedo kadhi maber kata punishment for example China ma wabedo compare go in the 1980s ni ma wacho ni GDP wane kaka ne jatend piny olieko ne waingo kata ni China for example weche mag mibadhi gi komaki to ena death penalty to Kenya ka waneno ka weche mag mibadhi gi komaki kendo kidhi e court to kendo ina hero kata in ng'at moro ma ji celebrate makata kiwuok to kendo yieri waseno jotendwa mang'eny moyier to nigi cases mag mibadhi gi koro ka Kenya dwa dhi mbele kata ka wadwa dhi e vision mar 2060 nyaka koro lok kaka watimo gik moko nyaka koro waneni mibadhi gi wathiro gi national unity waketo to kendo kaka watimo weche ga ka wadhi mbele koro nyaka lokre Sharon. Nyakorom Gajwang' bende thor wach makamano dhi bedo godo gi welo mar mondo mi gin bende hawinjo na pachgi kotenre kod okenge makamano ng'eni sani kisera mar ombulu dhi nyime moko kuom oganda samoro nyalo nene kaka kisera mar ombulu kata kamano ne jopiny mohero dongruok bende ber ka twak makamagi bende hikete tim wawere gi mane ite mar abich bende weche motenre kod siasa Moses chal ka gima kweth mapingo piny owacho bende loso odegi oduchi manyoro nono kanyo ka kweth mapingo piny owacho koten gi kod mano Kalonzo Musyoka jatend Wiper Patriotic Front ma bende nobiro e lela ka bende wacho ni tipo ma samoro osebedo ka kere mbui mopogore wacho ni en romo ma bende jomoko neno ni samoro odhi siro serikal Kenya Kwanza nowacho ni oyo pod ne kweth mana mapingo piny owacho kendo gineno kaka kweth no nyalo bedo motegno motelo ne yiero maduong'. Sharon ng'eni mane en jalup jatend piny machon Kalonzo Musyoka chien kacha osebedo ka jise ni chung' mare ok osebedo kadhi kaka ok osebedo kako en gi chung' moriere ahinya lakini ne waneno kowuok nyoro to kendo for the first time kata chien kacha nche waseneno ka manen Secretary General ma ODM Sifuna ok gisebedo ka gi hold rallies wang' achiel to of late kata for example nyoro ne waneno ka Sifuna beni o company go mondo mi ne gi los gi jopiny gi kwed weche madhi mbele kae nini koso di bed ni olengo kata odhi siro ma en jatend piny masani William Ruto edwaro kom mar kata tam mar ariyo to kendo ni neno kacha koro lenore ayanga ni Linda Mwananchi kweth ma
mowuok e ODM nenore ni gidwa loso party gimoro ka ji dhi mbele kendo ne gineno ka Sifuna nowacho ni gin giseketo kenge makare kendo giketo gik moko kata gisolo jogi kata gitemo rally jogi mondo gilos party ni. Koro penjo ma jopiny to party ni does it mean ni koro gidhi wuok e ODM officially to koso pod gidhi dhi under Azimio? To kendo neno kanyo ka Kalonzo mane en jalup jatend piny nowacho ni yiero ma 2027 chalo mana gi tuo tu. Ne waneno ka tuo tu ne weche noko dhi maber ahinya ne sirikal sama ne man jatend piny Moi ne nigi candidate ne mane oprefer ma sani retired president Uhuru Kenyatta, lakini opposition no wuok oko kendo no support Mwai Kibaki manoyombo. Koro tingeni Sharon chien kacha wecho salokore kendo ok chalre gi kaka ne itimo siasa madiere cha to gi kaka itimo siasa sanie. Diere cha jo matindo kata youth nok ng'eny tineno ka youth gi kaka gitimo siasa kata gitimo weche gi mag siasa opogore gi kaka chien kacha. Koro does it mean ni the play kaka ne tuo tu chakoso gik moko dhi wuok mopogore 2027 kane kech kaka ne Kalonzo wuoyo and confident ni position dhi yombo kendo dhi yombo moloyo kaka ne tuo bedo. Koro waketo wang'o kendo wadong' mana gi achiel mondo wadhi e yiero manyien kendo koro waneno ka campaign boss chuo chieng' kae. Koro en mana wang'o ni to ere ng'ama jo Kenya dhi trust mondo gimi oter gi mbele kata hotel negi kaluwore kochakore 2027 kadhi nyime Sharon. Mano bende matimore ka bende wang'eni campaigns bende medo jimbore kata bed ni IBC bende nacho ni campaigns ja Korngwa Jong biro ka chako dwe mar 5 mano mar higa mabiro. Kata kamano warito romo mabende haneno kama ne jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta biro luongo kuku mano mar Azimio la Umoja biro ka romo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. Taneno ka romo no bende nywando kanyo jatend duond bura mano mar KANU Gideon Moi kanyakla kod jotelo mamoko. Kopogre gi mano ikruok ne yiero maduong' ma Nyakoromga Jwang IBC bende aseno ka iko odegi. Kata kamano nitiere seyo mabende IBC no bionegi ka Nyakoromga Jwang mane ite mar 6 mabende IBC bende nokwedo paro mano mar mondo mi kik ket elela iwacho ni live streaming kik ket achiel kachiel kaka kuno biro bedo kadhi. Kata kamano en paro mar chik Nyakoromga Jwang mabende Senate nosekadho taneno kanyo sponsors mano mar bill kata mana paro mar chik makama nen kanyo Aaron Cheriot mabende jatend kweth mathoth od bura mar Senate kanyakla kod Stewart Madzai jatend kweth manok od bura mar Senate. Kata kamano banka koro nogole e Senate paro makamano nochwal e National Assembly mar mondo mikadhe ano kanyo kanochopo nyaka e sombe kata mana somo mano mokwongo bang'e nomoko kanyo. Tingeni paro makama josiasa mopogore nwaneno kanona ka jatend DCP bende nobiro gi paro makamano ni chal ka gima IBC hitemo dhir mar mondo mi kiko tang'ne oganda kweno mago mbolo. Sharon, yiero ma Kenya kato sana presidential election ema nitiega gi weche ahinya to weche mag results ni. To IBC no wuok oko nyoro no aneno ka gikwero wach ni. Koro waketo wang'o mondo wane kaka gidhi bedo. To wang'eyo chien kacha chakre yiero ma 2013, 2017 to gi 2022 nyaka ne wakal katiba manyien ma gima nie chik ni nyaka giketa yanga kaka igo ombulu to kendo kaka kura ikwano. Koro waseneno ka results gibedo stream life e Bomas kacha to nitie sebe mosebedo chien kacha kiwacho ni koso dibed ni jomoko interfere gi server ni seche ma results gibedo streamed. Koro gima IBC koro nego wuogo kelela kendo mondo giler ni jopiny ni weche kata penchi kata gik mitemo propose gi kama kaka idhi time kendo kama results pod dhi bedo streamed to at this level nikech waseno kache wacho ni kata kauseno kaka itimo yiero mar president, senator, governors, women rep to gi MPs results mawuok e polling station kacha iwacho ga ni final kendo nego bed published to bedo streamed to the National Tallying Center. En process mabor kendo en process mapani tallying kata kwane manually ok nya bedo mayot Sharon. Nano ni presidential results wabiro rito moloyo kaka wasebedo kwa rite gacha. Kendo wang'eni
en yiero gama osebedo kani gi oluonga sitola mang'eny kendo en ga tense ma seche mokino kata kodhi nyaka kot. Koro waketo wang'o mondo wane ni to IBC dhi lero wach mar streaming mar result. Sharon kendo bill no king'iyo bill mar propose ni nitie kando ma kendo propose kaka ginyalo recall wabunge sama oseyier wabunge to kodhi mbele kaka jo constituency kata joma noyiere apart from live streaming ni bill ni be nitie kaka onego mbunge obed recalled. For example sano ka wabunge kosedhi od bura kachacha to ok gilu chik kata ok gilu chama motero gichako lege kata gichako tiyo gi chama mopogore opogore ka jidhi mbele. Koro nenore ni ka chik ni okalo kendo ata neno ka en gima ber nikech sama oseyieri gi jopiny to gi party kata kaka gikonego gidhi gitim kata kichako misbehave to jopiny onego bed gi right mar recall mondo giyier ng'at moro ma ging'e ni nyalo timo dwachgi kendo ginyalo timo negi dongruok kaka dwarore. Sharon mana kama Nyakorom Gajwang' ite mar abiriyo Nyakorom Gajwang' bende weche motelo ne yiero mano maduong' mabiro noneno kanyo mane ni jatend migawo mano mar kit chuech mopogore opogore jatend migawo mar jenda machon mana Aisha Juma bende gisani koro nowacho ni ogo bade piny ka koro en bende wacho ni ogweta kowuok e duond bura mano mar UDA. Aisha Nyakorom Gajwang' lap dhoge bende ndong ne kom governor mane county mano ma Kilifi en lendo ma bende nochwalo duche manyoro. Aisha Juma oseyiere kitengo kata migawo mopogore opogore to nenore ni weche ok osebedo kadhine maber to odong' mana higa achiel to wadhi e yiero. Koro nenore ni kulit bineno dhi e chama moro kaso daloso chama ne mondo odhi omany go governor ma Kilifi. Koso ang'o motimore ne Aisha Juma momo ne tieko tam kata momo ne dhi gi party mancho support nyaka 2027. Koro waketo wang'o mondo wane nikech UDA to noselando no wuok e ayanga. Koro waketo wang'wa ni koso dhi dok e ODM mane entie cha koso dhi e opposition koso dhi formo chama moro mondo dhi olargo kom Kilifi nikech wang'e ni saa moro amora ma yiero dhi mbele kae iwacho ni weche rugore kendo ji loko ga party saa mopogore opogore. Koro Aisha Jumwa en ratiro ne moro mondo mi owuogi omany chama kata mong'e ni ground nyalo yiere go mondo obed governor kata mondo oserve Kenya kata jo Kilifi okang' mopogore opogore. To bende ite mano mar abiriyo kanyo bende aneno kwano ma bende jatend piny William Ruto bende goyo motelo ne yiero mano mar 2027 ahinya kwano mano mar jalupne e yiero mabiro to biro bedo ng'a kindike kata mne thuolo mosekalo osebedo kwacho ni jok manyise mar mondo mi owuogi ok obi wuok. Koro en kwano matamre gi nono ma bende jatend piny Kenya goyo kanyo. Aparo ni Moses wadhi ite mar 10 ng'anyo mago mag jochiw thieth ma bende osebedo ka kelo ng'ikruok e suptende mago mag piny owacho. Counties mopogore opogore Nyakorom Gajwang' osebedo kwa goyo durbin jotuo winjo matek e kinde makamage. Sharon en wach malit ahinya kendo en wach ma wasebedo go chien kacha cha to penjo mani e chuny jopiny nikech waseneno ka samoro amora ma ng'anyo gi owuok to sirikal sana to ma counties to nyaka ma national government wuok oko. Inya neno ka last year ne strike mano budho ahinya to ne giwuok oko mane gi sign CBO kata deal mar dok e tich agreement mane gi sign gi sirikal to nyaka counties mopogore opogore. Koro en gima ok dhi kare gi jopiny nikech ing'e ni jo Kenya mang'eny to sana modak e gwenge mopogore opogore ok nyal afford kata ok nyal yudo pesa mondo mi gidhi gi osiptende mag private nikech chudo mag private ni malo ahinya koluwore gi kopogore gi ma public gi. Koro en gima keto ne jopiny hinyruok kendo en gima keto buok ahinya chuny jopiny ni sam ma koro nego gidhi yud thieth nikech ing'e ni Sharon tuo ok goga odi kata tuo ok gorga notice ni abiro chieng' ma kama en gima biro sa asaya. Koro en gima kelo lit ahinya kendo en gima oseketo jowa kata ngima jowa e akiriki kata kama rach ahinya. Koro en kwayo ne sirikal to gi county government gi kapok strike ni ochop nikech joga neno ka golo ga notice mar ndalo maber mondo kapok gichako ng'anya ila gi. Koro en kwayo kata en call kata mar ne sirikal mondo giwuog oko mondo gine ni sasa yama nitie ng'ur sana to joma chiwo thieth e osiptende mopogore opogore giwuog oko to gilerne gi kendo gibed kod gi bura kata consultation meeting mondo giler jogo lene gi tang'o ma chandore kata ang'o mose dhi marach mok ginyal lose. To kendo wang'eyo Sharon osiptende mopogore opogore osebedo gi ng'ikruok mag weche mopogore opogore sana kaka ichulo gi yedhe to gi
machines magitiyogo waseneno ka giwuok kendo gitemo seyo sirikal ni ok gimigi lwasi makare mondo mi gitim tijegi kaka nyalore koro it's a call kata en a wake up call mondo sirikal to sana mag counties nikech health nitie nini mobedo devolve mondo counties owuog oko mondo gine ni jopiny oyudo thieth e yo makare to doctors gi nurses gi bende oketnegi chenro makare mondo giyud kaka gikonyore gin be Sharon. Ngima jotuo nitiere kinda kuro Gasumbi Nyakorom Gajwang ka bende paro bende nochiwne nurses kanyakla kod jochiw thieth mopogore opogore mar mondo mi jotuo ma bende nitiere kama na ICU nitiere kama na HDU mar mondo mi one kaka inyalo konyo bende paro ni Nyakorom Gajwang nyithindo mine ma yache kin mamoko en mana geno marwa ni ywak margi ibro bede ka iwinjo koda sirikande mago mag gwenge e ite mar 12 Moses bende nitiere weche motendre kod dongruok ahinya e county mano Makwale nano kanyo jatend migawo mochung' weche mag pur kod pith na nitiere e county mano Makwale chieng' tich adek mano mar jumani dwaro nitiere mano mar chiero kambi mano mar rego sukari e county Makwale mong'ere kaka Kwale International Sugar Company mabendo kosebedo katiyo to ka luore koda Kagwe ano kwacho ne kambino kosebedo katiyo ka luore gi ywaruok mar lo kama kambino nitiere bende ka luore koda kwan mar niang' matin ma samoro kambino sebedo kayudo kanyakla kod delayed payments wacho ni jopur samoro gido tije kosechodo tijegi to chulgi e samo winjore. Sharon en wach maber ahinya kendo en wach makelo jiyo kendo en wach makelo mor e chuny jopiny to Makwale ka kambi makama nyalo bedo revive kata nyaduok kama ne nitie mondo ochak rego niang' mondo jopiny oyud skari to wik mokalo kata wik mawantie ni ne waneno ka jopur mag niang' mowuok kuonde mopogore opogore sana to makaluo wacho ni sirikal pok ong'iewo sukari kata pok ong'iewo sukari gi to giwinjo rumors moro ni sirikal da chako import sukari koa e pinje maoko koro penjo magi penjo ni to kare mekwa gi nikech majali wan wauso ne sirikal mondo tere NCPB mondo koka gi distribute gwenge mopogore opogore koro it's a good move kendo en wach makare mor Kwale Sugar Millers omendo oduogi kendo ochak rego niang' keto ne jopur koro penjo ma jopiny koro penjo ni to kare ma pod wamedo kembe kendo pod wamedo sukari gi to kare mwaseloso gidhi kanye koro sirikal onego wuog oko mondo ler kech en gima kare samoro mora makambi ni area sana makamagi Makwale gi ji yudo tich to kendo area no nitie lokruok mag dongruok ahinya to ne jopiny kendo miyo gi nweng'o gi dhi malo to waseneno ka sirikal okoseketo maino ahinya sana to manage sector mar sukari ni nikech nchi waneno last year ne nitie seyo ahinya ni sirikal golo sukari oko to nitie mapoko usi ma jopur oseketo kata kaka ichulogi gopegi budho ahinya makoro keto ng'ur kata keto luore chunygi mar puro ni kaka dhi mbele nikech jatend piny bende to ofom sector kata nitie kundi ma to keto mondo mi sugar reform sector ni mondo giket weche makare kendo ginini jopur chule wang' sa to kothe omigi e wang' sa to kendo niengegi okae sama kare mondo kik kethre koro waketo wang'wa ni to wang'ini sama koro watemo medo production to management post harvest production to wadhi timo nade Sharon to bende okang' ma kamano bende biro bedo kata mana ka chiero chumi mane aluora mano mar Kwale bende ndiko kata mana oganda e tich kapok wadhi gazeti machielo wach machielo mabende naneno komi pek e ite gazeti mokwongo e Daily Nation nitiere ite mar 8 iwacho kanyo ni ex-minister claims president is too controlling to ex-minister ni en ng'anya Nyakorom Gajwang ma en manene jatend migawo machon e migawo mano mar omenda mano Njuguna Ndung'u mabende koro seo jatend piny Kenya ni is overrunning institutions Njuguna Ndung'u nowuok oko ayanga after a long time ing'eni nyaka ne owuoge e migawo mar omenda ni pok wanene kata ngimane osebedo loki to nyoro nowuok oko kowacho ni gik moko manomiyo kata nenore ni gik mano omiyo wuok kata seyo mane oneno kadhie e sirikal ka en ni men jatend piny ne temo keto negi gik moko kata ne temo miyo gi yes mondo mi gitim to kaluore gi chiko konego time kamano kendo neno ko wacho kanyo ni tiyo siepege mano setiyo e ministry ni kata mano setiyo kai mano timo gik mano chungi go to ina ni gigi cases gi noluwo gi nyaka kata sama ne gise gwetao cases gi ne pod dhi mbele koro en no wacho ni
ok none ka en paro maber kendo nok en gima ber mondo mine chune timo gik moko ema nenore ni ema nomiyo owuok. To koro Sharon ing'eni koro wadhi e siasa, weche moko ka wang'iye gi wang' moro machielo to wanyalo penjo ni to ang'o miyo sani nikech osebedo koling kuom thuolo malach Sharon. Ting'eni bende nokoloso kramna Kenya ka Nyakoronga Joang noloso e romo moro mong'ere kaka Aid Conference mantiere e piny mano mar Sweden. Wawere gima notenge, aparo ni nitiere wach machielo mabende nanene. Ing'eni stima nolal e piny Kenya mangima Nyakoronga Joang chieng' tich adek mano mar jumane kar saa 2:30 mano mar otieno. Ting'eni ka stima olal midhiero mopogore nyaka bedi. Koro jo ohala ywago reyo kaluwore kod omenda ma bende ne gilalo. Mano nitiere ite mar ariyo kanyo Moses. Stima ing'eni kama piny kaka luwore gi lony kaka dhi kendo kaka piny medo dhi, stima osebedo part of life ma nitie gik mok nyal tim ka onge stima. To sana e weche mag ohala gi. Sana for example, Sharon, jok matimo ohala mopogore, freezer, jok mauso ring'o, jok mauso rech, jok mauso math mopogore ok nyal timo ohala ka stima kata joma weng'o. Koro samoro amora ma stima lal kata odhi mana 1 hour to nitie lal maduong' ahinya. To nitie chien kata higa mar 2024 bende waneno ka aila stima manyiso ne olal ni. Nyocha ne waneno ma 2024 kacha kendo ne nokelo lal ahinya. Ne wachako waneno nyocha ka ne okelo buok ahinya e bombe mopogore ok ne en kamoro achiel kende, ne en kuonde mopogore e piny ka. Koro en kwayo ne sirikal mondo gine nikech nitie seyo mosebedo kata diere ma 2024 for example airport maduong' JKIA ne sama ne stima ni olal ne waneno ka jatend migawo mantiere ma Kipchumba Murkomen ne temo seyo ni nitie kulit bi nitie inside job kana nitie jok mane temo chocho e weche mag stima e kanyo ero. To koro nenore ayanga ni awoyo ok en JKIA kende, en kuonde mopogore. Koro en wake up call ne engineers wakata joma nie migawo mar energy mondo gine ane chochni ni kik chak timre kendo mondo jopiny oyud lal machalo kama Sharon. Mana kuma Nyakoronga Joang kapok wadhi gazet machielo, Moses mitantiere wach momako wang'i koso wadhi machingilo monde. Nitiere cartoon moro e ite mano mar 16 odiochieng' manyoro Aisha Jumwa mane en jatend migawo mochung' weche mag gender kramna weche mag kit chwech mopogore bende nolando ni koro en odar kowuok e duond bura mar UDA. Pod warito ne duond bura mane ma bende biro bedo kodhiye. Wacho ni pach jandiko gi jasomo opogore. Pachi kotenre gi machinglo nen man. Ineno ka nitie invite link nitie gi joma ng'eny ahinya kineno king'iyo gi to nitie gi represent kata gichalo jotend mopogore pacho ka. Mano joma nigi invite link. Kasto Aisha Jumwa nenore nolwar piny left. To koro nitie invite new invite link. Sharon weche mag mbui ng'e ka kida rwaki e group tioro ni ga link. Koro to nenore ni kamolware tipone pod ni piny ka. Kineno piny ka nitie tipone. To simu ka bende no wuok tiende moko sedhi oko tiende moko pod nie simu. Koro nenore ni en ng'ama nie iluongo ni crossroad. Oneno ni koso dhi e invite link ni koso odhi adhiya koso dong' ka nikech jok magine gi bende ne ng'iye ahinya. Kineno new invite link ni ng'iye kendo nenore ni observe ahinya. To side makoni ma invite link makoni ni nitie jok mang'iye to nitie jok moko mabe ging'iyo side machielo mangisore ni osejok kode. Koro pach jandiko opogore gi pach jasomo jokanyana be nyanene kaka ginene Sharon. Iwacho ni motelo ne yiero maduong' Nyakoronga Joang mar dwe mar 8 higa mabiro. Nang'eni wabiro bedo gi dongruoge mopogore to chutho kotende kod weche mag siasa. To kama Aisha kende waseneno na jotelo mopogore ahinya nyama wuok masawa mabiro sibido ka wuok e duond bura mar UDA ka bende giriwore kod duond buche mamoko. Kata kamano mar Aisha ni to warito neno kapo nono ni en chama mane mabido bedo koriwore go. Wawere gima notenge ang'eni saa 1 oseromo gi dakika 3 mana mapiyo wadhi e gazet machielo The Standard. Thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore koda tho mar laktar mong'ere kaka Victoria Mutiso mabende nochiele juma ni Nyakoronga Joang gi jonjore manyaka sani nonro pod dhi nyime ni en ang'o makidek kelo nek mano mar daktari ni mabende nochwad gi magina bura Nairobi ka e apaya mano mar Upper Hill. To motelo ne nek mar Nyakoronga Joang bende nosechwalo ripode ka obila ni ngimane nitiere kinda kuru gi Asumbi. Dibed ni obila noloko toke mar konyo mioni mane penjo maduong'. Sharon wach malita ahinya ka daktari marom kama makoro ne nie
iluongo ni pik mar Kariane kendo no ogolo services gene piny Kenya ka nyalo wito ngimane e yo madhi kama to kendo gima medo keto kuyo kata gima medo lit ahinya wachore ni nose report threats machal kamagi ne obila mlolong kata Klimanika mondo mi time nonro to koro kapok odhi mang'eny to no wito ngimane nyoro kendo no chiele mana gi magina to obila wacho ni gisemako ji ariyo mopok gi lero ni to gin joma nade ka itudo gi nek mar Dr. Mutiso. Chien kacha be waseneno ka jomopogore opogore osewito ngimagi e yo machal kama to machiegni mane en MP Makasipulo mondo were be nochiel achiela gi magina odiochieng' kama koro e weche makamagi kelo luore chuny jopiny kendo seyo dhi ne obila ni nikech neno ka manen jaten jaod bura Makasipulo be ne wacho ni nosego report ni ne ngimane ne ok ni kama ber ahinya to obila nokokawo okang' makare mondo omiye rit kendo nyoro ne waneno ka nyochoncho waneno ka Dr. Mutiso be ne nigi buok moko kata ne nigi nokone ka ngimane nitie jok moko manene ni ne luwore kode kendo ne ok dwar ne ber ne ok dwar ni mondo odhi yole kako timo gigene to kuom hawi marach en be ne owito ngimane e yo moko dhi kare kata gi magina mano chiele mana godiochieng' koro en seyo ne DCI kata migawo marita kwe ni samoro amora ma ng'ato dhi go report machal kama ok gisebedo ka gikete tim kata ok gisebedo ka gikawo okenge mopogore okenge modhi kare mondo gine ni ng'at ma kama oket ngimane kendo riti koro en mana kwayo kata it's a wake up call mondo DCI otim nonro makare mondo giyud ni to jomage mane okawo ngima Dr. Mutiso to ang'o mane gidwaro kata kulit binine en weche mag anyuola kata ne en weche mag tich to koso ang'o manomiyo gikawo ngimane to kendo ka ji dhi mbele Sharon migawo mar uchung' ne rita kwe nego koro keto okenge makare mondo gine ni report makamagi kodhiyogo ka ng'ato odhiyogo report e kuonde mag obila kata stesend obila mopogore opogore ni ngimagi ok ni kare onego gikaw okenge makare mondo gine ni girito kendo girito ngima Sharon. Mana kamano to bende nyaka sani nitiere direct taxi kanyakla kod miyo moro ma nyaka sani ogeng'negi kendo nonro pod dhi nyime. Tigeni daktari ni bende okinyi kano dhi e tich chal ka gima jomaundugi noluwo gache nikech nokowuok kata mana gi gache nowuon noidho taxi to nang'o meni koro en makoro jomaundu biro to goye chode gi magina. Masira makama notimre chieng' tich adek mano mar jumane e apaya mano ma Upperhill mantiere buore Nairobi. Nonro pod dhi nyime mana gino maro ni nonro ka dhi nyime kiko bed kaka nonro mamoko mene na odhi nyime kuom thuolo malach to onge ber moro amora kata mana ratiro ma ng'ato yudo. Kopogre gi mano kapok wakawo yweyo matin akeni mane mano mako wang'i kapok wakawo yweyo nikech wang'e ni gazet mar Daily Nation bende wasenono sigana mopogore opogore. Sharon kineno ite mar 7 kanyo nitie seyo moro makoro iseyo go cooperative cabinet secretary Oparanya ni to koso dibed ni okelo pogruok e od bura mar ODM nikech waseneno wang'eyo ni nyaka ne kaw katiba mar 2010 okonego bed ni ng'ama oseyier kaka CS kata ng'ama oseyier kaka jatend migawo chak donje e weche mag siasa gi. Koro en penjo ni to ere gimomiyo mane Oparanya ne chien kacha ne en jalup jatend od bura mar ODM. Koro penjo mane chunjo penjo to ere gimomiyo cabinet kata minister pod duok e weche mag chama gi nikech governor ma Kakamega wacho ni dibed ni nitie kaka lwet Oparanya nitie chama moro ODM kae Sharon. Wach maneno komako wang'e e page mar 7 kanyo. Mana kamano bende wach motenre kod kaka jatend piny osebedo ka tayo duonde kata mana bad migepe mopogore opogore seyo ma bende nochalo koda Njuguna Ndung'u bende mano nwaselose. Kopogore gi mano bende Vision 2030 mano bende nwaselose kata kamano gi wach ni mogik kwatieko. Wagwero kama kendo wakwayo mana nyikwara mogi kamora mora ma gintie giket kwe kendo jo odhi mbele gi ndikore kaka jogo kura Sharon mane mabiro kelo luokruok e higa mar 2027 ma higa manyien samo dhi e yiero Sharon. Mana kama nyakoro Mgajwang bende weche motenre kod tuke
bende ibro bedo king'iyo e ite gazet mano mar 37 kadhi nyime. Ang'e nitiere ikruok mano mar tuke mar Dala Sevens. Akeni in bende ihero weche tuke, iwacho ni mag agoko, iwacho ni mag rugby, iwacho ni Kisumu RFC keen to impress as they host Dala Sevens. Dala Sevens Nyakorongo Juang biro bedo ka itugo e county mano ma Kisumu e odirane ne jogo eko ma bende ohero tuke mag agoko. To bende kodonjo dwe mar 8 aparo ni league mago mag pinje mag Ingereza bende duogo donge? Yes, kendo okito wang'o to kata e weche mag tuke kanye no aneno ka tim mar Kogalo be timo maber ahinya Kagame Cup kachacha. To johera mag tuke mago kata rugby en tugo maneno ber ahinya Sharon, kendo en weekend modich ahinya wadhi nene kendo wadhi pako jowa ma participate Sharon. Tuke mag skunde iwacho ni mag secondary bende dhi nyime kan Nyakorongo Juang ka ni de thuolo wanyo gazet mar mondo mi somo kiny maka wuono kinyo Standard bende hang'eni nyithindo loro moko kuom gi bende loro odiochieng' maka wuono ma juma ma nyithinde loro ne nitiere mohero somo gazet weche mag dusruok bende nitiere ka ano the pulse anno ka gazet mar The Standard nitiere godo. Daily Nation bende aparo nitiere koda ite maiye mano mar The Voice. Kidnyo gazede maka mage ibro bedo kisomo mar mondo mi winj kuku mago mag weche. Koko mano nise wacho ni mogik donge. Orituru masani Nyakorongo Juang aka yo matin bange abro bedo ka donjo gi twake chal mano mar piny Kenya odiochieng' maka wuono en mana wakeini ema bedo bro bedo kwalosa godo kidhi mabor. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Everybody bussa, Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gima oganda ma okeo jo Kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, Sang'wen otieno. Nyakorongo Juang Ticha Beach ka chopo Sang'wen e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga Luo Rumba. To ka chopo Saa Beach wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisemi nyono Nyakorongo Juang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ne isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi Radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi kete manaka. Koba. Juma ka juma wayudo jip. Ngima lokore. Chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa.
An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ, kod an Ben Otiende. Kawatayi e yorie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biadia. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Asante kwa Sabato. Chak Sabato ni ging'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru, biuru. Na sisi watoto turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chien. Duto biro rumo, mapingi kalo kayamo. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Onyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies. To kapok wakelo ngolo, wapuonjre ni timo Ma en Maknan. Nyakoronga Jwang' dakika na 16 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni twak marwa e chenro mano mar Rupina. Kawuono en giko mano mar dwe mar 7 chieng' tarik 31 kapok wadonjo dwe manyien mano odiochieng' makiny. Mathoth osebedo katimore jumane kwaloro juma Nyakoronga Jwang' maber gi maricho nie jumane osebedo mage. Wabiro bedo kwaloso kotende kod chal mar piny Kenya ka bende okinyi makawuono nanyisi kanyo ni antiere giwa keini ariyo mabendo biro bedo kwago godo mbaka. To kiny makawuono nyingegi gin te gin Recho. Omiya ntiere gi Recho Gutu gi Recho Molo. Posters niseneno, thor wach bendi yoronwa lai mago timachuoka rede ka uchien nono ni nyiswa ni pachi en ang'o kaluwore koda weche mopogore mosebedo katimore otieno manyoro. Benja ten piny Kenya nochiwo twak mare moyiedhi ne piny Kenya. Dongruok mabende ochano kelo e pacho ka. Yiene mar mon miarwak welo achako di Recho Gutu gin mara ni chiwo makare maber gi marach ni jumane inyalo mnasimonwa paro. Pero kama nainya. Encha Recho Gutu. Achagi Recho Gutu. Ngeni nangyo Recho Molo. Wewe achagi Recho Gutu. Aya Recho di bed. Pero kama nainya Sharon. Ago ero kama no odiochieng' makawuono ma Nyasaye omiyowa. Kawuok Homa Bay County kaka chieng' rieny to aneno ka Nairobi ka koyo ng'ich ahinya. Koro kawo thuolo ni mar gone Nyasaye erokamano. Maber motimore juma ni ahinya momora ahinya kaka an ng'ama ohero weche mag somo. Gima notimore na maber kabisa en kaka ker mar Kenya notemo lieko ni ogombo ni nyithindo madhi school especially mbalariany mondo omigi pesa mondo gisom nono. Mano biro miyo nyithindo mang'eny mano ya family manok nyal biro duogo nigi geno mondo jite oromre jite osom kanyakla. Apani kaka ero weche mag somo apani mano no donje chunya ahinya. Marach ma jumani pod en wach malit ahinya ka pod wawinjo ka nitiere gwenge ma pod yudo ka pod joma mine
pod inego koro kata pod igogi mane malit na ahinya kaka Recho. Ko kamano to weche mag siasa nikech ang'e ni bende ni ja siasa Juma ne weche mag siasa dong be notimo tora weche mag siasa notimo tora kendo kwaneno kaka jolinda wananchi bende nitie Kakamega kocha to wambe pod wantie kaka jopati mar ODM wan waonge linda mwananchi kata linda ground but wan regional ODM koro mano be nyaka wamor kabisa ningeche chamo tegno kotelne gi party leader gi chairperson man Governor Gladys Wanga koro on kaka ODM okwalind ground wan original ODM kendo bende chama no tegno moingo kata nini linda mwananchi to jolinda mwananchi be gin gi democratic right chiko yienegi mar exercise their democratic right koro gin bende okwatamgi ng'ato ka ng'ato nyalo timo kako dwaro. Erokamano ahinya Recho Ogutu. Bende wantiere ka gi Recho Molo Nyakorom Gajwang'. Recho in bende machiegni ka thuolo mar muso Nyakorom Gajwang'. Kinde mathoth bende kapok ibiro e wang' jowi mano mar Ramogi TV machiegni. Erokamano Sharon, muso joneno waduto okinyi ma kawuono ni ruoth opaki kuonde duto ma untiere. Wamor ahinya ni kawuono winjo Sharon tanyise ni wan jowuoyo mantie nying miluongo wago tayude iluongo ga ni migogni migogni mago to manodi tedo kamoro to dok dala mago kore migogo kore be oluonga gi nying machielo kawuono kora temo lan luo ma yo korwa koni gi ma South Nyanza to kamano to amor ahinya osebet kinde moko mogwaro matin ka pok watudre gi jonenowa to en morna kaka jatelo en morna bende kaka ng'ano moero gig telo kana winjo kaka ker mar piny owuoyo nyoro kowachonwa kaka chunye gombo to gima ber na gino duto ni king'iyo chien kocha to owacho gik mane kata mano senindo mane wagena ahinya Migosi Raila Amolo Odinga nochako wacho to kano chako wuoye to jopiny ne wuoro ni to conclave ni to en ang'o miyo baba watch about national intergenerational conclave to I think that is largely kumane ker nyokawe from Nyoro kendo en gima ber ahinya kata mane odi kaka ng'ato ni nyaka ibed gi agenda ni midwa timo kaka ng'ato mondo mano ogaidi kati gima kizungu luongo ni blueprint ma mondo guide wani to koro kwa chopo kama to wadhi nang'o ko chopo kama to waluoyo ni nang'o omiyo kaka ng'ano mabende nigi lonye wach mar telo en gima ber na kabisa ni beyond 2030 wan ga agenda beyond 2030 koro ok nwa wuotha kaka oganda makia kuma dhiye to nitiere kuma dwa gombi nwa chope by 2060 to kanyo bende madwaro chako godo Nyakorom Gajwang' nikech seyo bende nitiere dibed ni twak makama bende biro modeko nikech parne mane en blueprint mano mar mane jatend piny mosenindo mano Mwai Kibaki mabende nobiro gode higa mar 2008 Nyakorom Gajwang' sani wadong' mana gi higni 3 kapok wachopo 2030 to kata kamano jatend piny Odichi Manyoro nowacho ni obedo kod twak moyiedhi chieng' tarik 12 dwe mar 8 mano mar higani mar mondo mi piny Kenya gine kaka wanyalo goyo mbaka kotenre kod dongruoge mopogore onyen ka jatend piny Kenya noloso Otieno Manyoro e twak moyiedhi e kar jot mare mano mar State House. On Wednesday, the 12th of August, 2026, we shall formally launch a national conversation on Kenya's future beyond Vision 2030, the most consequential exercise in national reflection and public participation since the promulgation of our Constitution in 2010. We shall bring together every institution of our republic, every county and every generation, leaders from political parties, the private sector, workers' organizations, faith communities, universities, professional associations, innovators, civil society, our creative industry, and above all, our young people will be at the center. In 2010, we gave ourselves a constitution
worthy of our dreams. The task of our generation is to build a nation worthy of that constitution. We have secured the foundations of our democracy. Let us now secure the foundations of our prosperity. When we achieve both, we will have fulfilled not only the letter and the spirit of our Constitution, but its highest purpose. Let us rise together, write that next chapter of our republic. Nyakorongo jo mono kan jatend piny Kenya kano chiwo twak mara moyiedhi ne piny Kenya kata mana ne oganda ma pacho kaka bende winjo kanyo kolieko ni chieng' tarik 12 mano mar dwe mar 8 mar higa no biro bedo koporo wache wi kaka Kenya nyalo geto turbin mano e wi lek mare mar ochumi kod dongruok kata mana e tok higa mano mar 2030 kapok odonjo e wi twak e wi dongruok Kenya ng'eni unduto te ni untiere gi geno mag gik ma ben jatend piny Kenya na geno mar mondo mi osom nikech jatend piny Kenya kinde ka chiwo twak moyiedhi ochiwo ka piny Kenya osebedo ka ringo to mana mar 2030 kaka piny Kenya nyalo dongore emano ochiwo to wuok keni kachako kodi Recho Guto twak mari geno mari kaka japiny odiche manyoro motelo ne twak makama ni geno jatend piny nyalo loso e wi wach mana erokamano ahinya ing'eyo ni ok nan kenda kaka ja Kenya but jo Kenya te ng'ato ka ng'ato nigi pache mano paro ni jatend piny Kenya nonego bed ni lose maduong' ahinya nang'eni obro wuoye kendo mana expectation mana paro ni kata kowuoye weche masani to nyaka wuone weche bende ma future nikech future ge magero kawuono koro mago be nang'eyo ni nyaka no wuoye koro expectation mara mana duong' ahinya onge malich ahinya but gik mana expect ni mondo wuoye ne gin gik ma future kendo gi incorporate jok matindo bende mondo odonje sirikal aparo ni mago an karata paro ni noko dhi koda marach ahinya noko dhi kodi marach nikech oganda mamoko na wera no nyalo na loso kutende kod siasa mosebedo kod mana katimore pacho ka keni Recho ing'e ni ng'ama riek bende wacha wach siasa sate seche moko be nyaka mi jopiny pachi mar development koro an aparo ni kaka noneno mbele aparo ni ber moloyo nikech koningo be ni kaka jateli bedo ng'at moro ma ji nyalo predict ni kawuono tadhi wachang'o koro anto kuoma personally no score aparo ni prediction makamano samoro kinde ka kinde oganda jang'iewo gamna ni odhi loso e wi ma gi ma kata kamano mana kaka iwacho otieno manyoro oganda mamoko ma ben nageno no dhi loso kotende kod weche mamoko ahinya mag siasa to koro no mote badge akeni Recho ni geno ni non nyalo twak e wiang'o ne nitie paro mang'eny kuom jopiny ni seche moko mana kaka usewacho nyalo wuoye weche siasa gi gik matimre sani or onyalo nitiere gimoro ma jopiny kia ma jatelo dwaro nyisowa so an kaka ng'ano mosebedo ka temo mondo lu gik matimre ahinya to ineno kanyocha last week I think is emanyocho receive a report from a team led by Professor Nyong'o and there are other people manyocha giloso godo wechegi kaka piny onego bed ni dhi mbele omiyo largely nwang'io mana nwaparo ni seche moko dipoko wuoye wach mar siasa matimre gi koko mang'eny madhi mbele kata seche moko nitiere wach moro manyien ma jatend piny ne dwaro wacho to true to us some of us en wach manyien nikech we didn't expect no dhi nyisowa niya koro wan kaka oganda piny ka ema wantiere to kuche mwagombo nwadhiye and I think that unpredictability of a leader I think for me it is really a very good thing mondo jopiny one ni jatelo kata ker oken mana nong'iyo ni ang'o matimre sani to as a leader eni ere kaka mondo wadhi mbele kaka oganda ma en gima ber ahinya ni owache kata seche mo ochakre sani kata king'iyo mane ker mosenindo Mwai Kibaki nochako it was just a conversation mane giwacho ni oyo the Kenya is yearning for change that time ere kaka wanyalo kelo change ne oganda ma piny wakae gik mwagombo gi benitiere kaka wanyalo kelo wiwa kamoro achiel kanyakla mondo waneni wadhi mbele maber kalure gi kaka oseritwa kaka iritowa gi kuma dwagombnwa bedie
to ineno nen lek mar jogo then kalure gi jok ker manosenindo gi baba was that time was there because he was the prime minister ni mondo oganda Kenya kachop 2030 to wabo bedo upper middle class economy to kaka good leader ibet painting yoni oyo giniendi it was only valuated between 2008 to 2012 2012 to 2013 to 2017 thereafter onge report mwase yudo ni kalure gi paro mane wan go from 2008 cha kae makoro wachope after 2017 angono mane wase achieve when it comes to economic pillar, what did we achieve when it came to social pillar, what did we achieve when it came to the political pillar, which were the anchor base mar vision 2030. Koro gimane kero timonyoro people like me my in leadership space anen gimomora ni I've evaluated I want to now build on the misses and what again can we enhance kata mane wayudo motimre nade mabeyo gik makata timre Kenya sani kaka affordable housing. This thing did not just start with Ker Masani, His Excellency Ruto. Tiyudo ni in 2008 we wanted a social welfare quote unquote kind of system mani ji odak maber gi dholuo mondo wagol ji Madhare slum, wagol ji Kibra slum, wagol ji Ruben kwa Jenga kwa Ruben, that one mondo waneni oganda waduto bende wanyalo dak maber to king'iyo the progress so far baba nochako kiparo kogero kata ute manogero Kibra manyocho owuok Ker Uhuru Kenyatta bende built on it a bit koro twaneno ka kendo Ker Masani to enhance kabisa. Koro my expectation may be going forward because it's a national conclave, it's a national dialogue. Any year we want a proper valuation. Ni as we speak today, nikech kiwinjo duon mar keto wacho ni okonyiso ni kata okwachope upper middle class koro wa fail. Nitiere gik mwayudo maber adiera makende. To ere kaka jopiny ang'ong'e ni maber mwayudo gi nang'o kokonyiso oganda ma Kenya. Omiyo ananeno ni wach mochako ni en wach maber kabisa. Mokodeko kaka jopiny mokodeko nikech dine wayie ndalo in fact it's barely a year. It's just exactly a year. Nyaka baba ne chung'oko mawachi ni anadwaro national intergenerational conclave. I think it was 7th of July last year. Koro miyo oken wach modeko. Seche ma baba wacho ni adwaro ni mondo wawuo baba was focusing on inclusion mateni jite mondo bede leadership, youth and employment, police brutality or police reforms mondo waneto wadak kata gi security jogi agencies ginade magi okweche manyien kata sani gin gik mosebedo kanitie chien kocha. Omiyo kik wanene ni ang'o momiyo jatend piny wachonwa kama kawuono to election next year. Valuation you do periodically. Ichopo ti wacho ni oyo kata dwaro dok bet keru kaka eno dwa dok bet ker. Kata Nyarawila chieng' ma jobondo semia nafas na chung negi kaka ng'eni gidhi mia 2027. Koro giboga nyisa ni Nyarawila nwamima skunde adi misegero. Nwamima as police post adi misegero. E bunge kacha be wawinji kiwuoyo ni bendi chung kata miwacho weche jopiny ineno. That is how they will evaluate me. So valuation, you cannot tell someone here, why do you want us to evaluate you a year before election? Actually this is the right time. Mondo Ker wacho nani kochopo kar social pillar kacha this and this and this is what I've done. Kochopo kar economic pillar kacha mar vision 2030 kawuono kaka jo Kenya we have inflation rate has reduced, we have dollar has stabilized at 130. Achiel kama wasetimo to bende nitiere mwase miss magin gima ma ka ng'at machiele madipo nodonjo to ng'i kamotimo ganadi ochako godo. Omiyo an kaka ng'ano ma olonye weche mag telo anyalo wacho ni ogandawa ni onge gima rach gi gima ni Ker otimo. En gima ber kabisa mondo koro kwadhi yiere to on 12th of August mo wacho ni mwadhi officially chakecha joma dipono gwel kacha
koro gidhi kacha gi wich niya jatelo mae kama Kenya nitie mae kama Kenya nonego bedie ang'o momiyo ok wachopo ka mane penyo maduong' nikech higa mar 2008 Nyakorom Gajwang' kana Mwai Kibaki nobiro koda paro makama oganda nanene ka gima ne en gima nok nyal chopo sani wakono mana higni 3 ingene higa mar 2008 nwakwano higni 22 kapok wachopo higa mar 2030 mabiro oganda napenjo ni be wabo chopo to sani kaka wabo chopo aparo ni ber ka twak makama ichako tikini mabende ochako twak makama par nitiere ng'wech mar dhi Singapore ingene road to Singapore bende pod nitiere kene recho gutu ineno weche gi machal nade Sharon erokamano ahinya. Singapore ni ema nyaka wachope. Road to Singapore ni ema nyaka wachope. To kaka ker be nosolero no maber kaka kama Kenya nitie, kama Kenya wae, kama Kenya nitie gi kama Kenya dhie. Singapore koro aneno ka koro chiegni kodwa. Ok wabor ahinya according to report mare manochiwo nyoro. Manyiso ni wachiegni gi Singapore. En mana kwa mano ganda wani nigi samoro Singapore ni samo ji nyalo neno bor ahinya. But en mana kamoro machiegni. Koro to wuoth marabora kamano bende dwaro ji mang'eny mondo ji owuoth kanyakla. Manyiso ni wan kaka jo Kenya bende wambe wabed ready mar dhi Singapore. Nikech ka dwa dhi kende to wuok awoka kende. Be kata state of the nation boko somnwa. Eno wuok awoka kende to dhi to kaw family na dhigo. But nikech ogombo ni jo Kenya te olu bang'e kodhi Singapore. Mane momiyo nyaka wuoth kanyakla kwa dhi Singapore. Koro kane gimoro marach ahinya nikech ang'e ni wuoth mar Singapore ni odhi chopo. To kochopo onge gima nyabet maber ka jo Kenya te wachopo Singapore to kwanyal chopo wate nikech kata king'e jo Israel jiteno kochopo Israel nitiere joma notho e wang'ayo nitie jok moko mano give up nodong' adong'a kuondego to nitiere bende jok mano chopo Israel jo Canaan mano jo Israel mano chopo Canaan koro okane ni Singapore ni okwadhi chopo to dongruok mabendo lose post vision 2030 ngeni koro lose koro ngeni post vision 2030 nango en mana road map to Singapore cha road map to Singapore ma iwinjo ka explain no road map to Singapore ni en mana development mosotimo gi mobro timo tadier makende nitiere gik moko manenore samoro ok wanyal kawo gi nikech samoro an gik mana dwaro kaka recho personally ok otimna lakini nitiere gik moko mana japiny machielo bende dwaro to ko nyiso ni an mara mana dwaro ok otimna koro nyiso ni moko go ok otim kini ng'iyo kata body language kaka nowuoyo ineno ka nowuoyo very soberly and king'iyo gik be mano onyiso jopiny en gik ma en be en gi hopes ni Singapore ni to wadhiye koro mana ja Kenya moko ne ni wa ok wadhi Singapore en odong'a kacha nikech wuoth be ji ok nyal dhi te jomoko nyaka dong' chien koro road to Singapore I really support kendo an aneno ka nitiere gik mosotimore kaka affordable houses go nitiere gik mosotimore malidwa kuonde mabeyo king'iyo slums man nitiere Nairobi ka sani ng'eni at least kata in kidonje iwinjo ka in kamoro madhano nigo bed ni dake koro aparo ni kero sotemo kare monyalo en mana kaka wan jo Kenya mondo wakonye chopo Singapore mana kamano to ng'eni jatend piny bende kana loso doche manyoro bende nowacho ni nitiere kana higni mathoth buora mosekalo kani pimo piny Kenya gi pinje mamoko maoko nitiere pinje mabende nwalo manyaka sani osedongore kuom ranyisi no loso kotende kod piny China no loso kotende kod piny mano mar Vietnam, Korea, Zimbabwe, Ghana e kind pinje mamoko ng'eni piny manyaka wapenje kaka jopiny bende koth nochako go wakaje kamage pinje mabende nwalo e kinde ka king'iyo GDP margi gi GDP marwa e kinde no dibende piny Kenya rem nitiere kanye mabende osechako go aparo ni TikTok wach makamana aparo ni Recho Omolo dibende nitiere gi wach madimedi Erokamano Sharon en adiera ni mondo wadhi mbele kaka oganda we need to in retrospect ng'iyo ni ang'ono ma the rain started beating us iwacho nango dholuo koth nochako go wakanye ineno ka nitiere kuonde mane wa miss ka ne warado nwarom gi Singapore nwarom gi Southern Korea China and all that kind of stuff though largely ok wanyal pimo anepo for anepo largely nikech yudo ka population index marwa kata population makucho opogre opogre gi ilongo nango opogre gi joma moko goeko so inyalo wacho kata ni the total GDP ma Zimbabwe mondo ing'e ni how they are doing to population ma Zimbabwe tis ne ma Kenya koro ibodo kata ni gin margi ber ahinya neno ni ber ahinya
but it is because the population tin koro ki divide tiyudo ni GDP is doing very well. But then wan bende nyaka wang'ere kaka oganda ni to ang'ono gang'ono mwanyalo timo maber manyalo miyowa we realize this Singapore dream, manyalo miyo we realize this China dream, manyalo miyo we realize the vision 2030 of upper middle class economy. One of those things is dealing with corruption. Are we upholding the rule of law as a community, as a people, kaka oganda? To bende kwa nyalo deal gi corruption ni kabisa aparo ni wanyalo chopo kuma wanyalo dhiye kaka oganda. Nikech mane gi mosebedo ka hinyowa ahinya ni wadwaro ni wachop kamoro ineno kata ka joma iluongo ni investors, because of the corruption level ng'ato luor invest e Kenya ka. I'm happy ni today we can at least say ni we are rebuilding investors what confidence gi Kenya wakai sani. Omiyo ka wa continue in that pace and in that direction, then wanyalo miyo ji mang'eny duogi ma invest e Kenya ka. Igni machien kama tinyo to waneno ka investors lora kembe dhi nikech kidwaro sudo gimoro from here to here nyara wila chul pesa sorry, kidwa dhi kama gony ng'ane ma ji nyocho ol gi kaka waran Kenya wa as a country. Omiyo ka if we can rebuild that investor confidence, then wanyalo dhi maber mbele kaka oganda. Mar ariyo, the issues of insecurity mwaseneno kata sani kendo chakre en wach malit ahinya. Tangu momiyo we are experiencing a lot of insecurity is because of youth unemployment. Nikech kineno nyithindo manego ji gi nyithindo matindo kabisa. Omiyo we have to deal and accept ni this is who we are now for us to correct. Onge kaka inyalo correct richo mikia. Nyaka ing'e ni to kana wuoyo marach na wachango mondo next time kikanwoe. Omiyo nyaka wa accept ni yes, we have a serious issue with youth unemployment in this country. So ang'ono ma sirikal nyalo timo mondo wane ni nyithindwa gi engage positively mondo kik gidonje maundugi. Gik makamago ema ng'omiwa road to Singapore cha become a reality. To ka pod watimo gik moko the same way and expect to get a different outcome, then it would be a serious challenge. Taparo ni jatend piny neno ka koro ka utinga kaka wuon piny mano mar mondo mi hotel ne piny Kenya twak market kod ten gima ber ahinya ni all lead by example. Ni aneno konyocho chako ni oluongo ji different I don't know whether he'll do that with the rest of the country, but aseneno ko luongo different groups of people, professionals, civil society and all that kind of people, mondo have a dialogue as a community. Ni ero one kai we've accepted this is where we are, which is a good thing that he has accepted the reality ni one ka one gishida. To kuro shida ni okanyal lo sekenda kaka ker mar piny, but adwaro pachi kaka ng'ano molony in that space, adwaro pachi kaka ng'ano molony education, adwaro pachi kaka ng'ano molony health. Nikech mondo wadhi mbele ka wuoche diyo wa wuoche no nyaka wagony. Ineno kanyocha obet piny mowinjo jopuonj moloko pache into the model of funding university. That is leadership. For me, that is good leadership. Okichun gimoro katokti. Kokti tidok chien, you retract and say this is not working for us. I thought no dhitiyo tokoti. That is when we realize the Singapore dream. Seche moko we will not buy in the vision. Nekech ineno kata sani iloso Rironi Mau Summit Road. One and the progress. We are all seeing the progress. But don't get it joma goe kendo goe mana kabisa. Ni bende gini ok notimre nade? Ok notimre. Omiyo kik chunywa all gi joma ok ne or have not bought in the vision of 2030 and now the vision of 2060. Mana kaka Recho Ogutu no wacho ni jite ok bidonjo. Wacho ni piny ruodh polo. Kata manya koronga jwang. Warito twak moyiedhi. Kaluwore koda twak makene mabende nobedo otieno manyoro. Wacho kanyo ni twak moyiedhi obro bedo godo chieng' tich adek mano tarik 12 dwe mar 8 mano mar higani. Mano gima bende warito. Thoro machielo mabende odoro lose. Wang'e ni tipo mopogore opogore osebedo kaluore mbui mago mag Kalonzo Musyoka ma jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front ni noromo gi jatend piny. Kata kamano Kalonzo wuon nowuok oko odiochieng' manyoro ka bende wacho ni pod ongirore e kweth mapingo piny owacho. Nyaka noloso odiochieng' manyoro. I want to tell Mr. William Ruto, please stop
Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing. Correct. We pray to God that He gives you good health, He gives us good health, tukutane pale, so we can now consolidate our democracy. I think we have a 2002 moment. I remember that time, any of us trying to look backwards, wananchi walikuwa wanamwangalia kabisa. Yeyote yule ambaye atathubutu kuharibu hisia na matarajio ya watu wetu wa Kenya atajipata kwingine kubaya sana. Nyakor mgojo mano kanyo Kalonzo kana loso ka bende notene koda moko kuom jotelo ma bende wuok e kweth mapingo piny owacho richo chaka gima 2027 ni obiro bedo kwa chope kwa jony. Jopiny osebedo ka wacho ni weche mopogore opogore timore piny maru orugi mage. Kalonzo bende koro yango ni en koro ngirore e kweth mano mapingo piny owacho to bende ng'eny mathoth osebedo ka timore kuom ranyisi chieng' wuok tich bende nano kanyo ka Uhuru Kenyatta mane en jatend piny bende luongo romo mano mar kuku mar Azimio Council. Gin bende gibiro bedo ka giromo chieng' wuok tich mano mar chano odgi kanyakla. Kweth mapingo piny owacho ngirore giwacho ni Ruto koro nyaka beda one term. Erokamano ahinya Sharon. Ing'eyo ni kaka nasanyisi kanyo ng'ato ka ng'ato nigi pache to kendo jo Kenya te bende yienegi mar wacho pache. Freedom of speech. Mano chik ma Kenya omiyo. Malich ahinya mogik ni kata ka moluor Kalonzo noromo gi jatend piny owacho ma Kenya ka. Ing'e ni wanyalo mana romo bende to samoro agenda mowacho opogore gi agenda mar politics. Koro mano bende ok wanyal kume ni no giromo giwacho wach politics to kodhi kendo oko to wacho gimopogore. Gine maging'e gima na giwacho gin ji ariyo. Wan jo piny ma kawaida wake gik mana giwacho. But jo mapingo sirikal bende chiko yienegi mondo giping sirikal. To bende sirikal be koko pingi to be samoro kwa nyal chopo kamoro. Sirikal nyaka pingi. Mane momiyo wan gi opposition. Sirikal nyaka pingi kendo be nyaka ketgi ontose kwa nyachopo kumoro. Ano kane gima notimore marach nikech jok mapingo sirikal gin be gin gi democratic right margi. En mana ni gima penjo kaka ana strong member mar ODM gima penjo nyaka sani ni to gin gitero wakune nikech end game gi akia ni enango mano kende gima thaga ni gitero wakune do pode gichano odgi ndio ka bende kinde ka kinde giwacho ni giromo gibiro bedo ka gichano odgi kuom ranyisi bende nitiere kaka gidwaro loso kweth moro ma bende gibiro bedo ka golo godo jatend piny. Warito to sani ng'eni ok wanyalo wacho ni gidhi chano gige gi moko. Wan warito outcome ka gisachano giketo no e public kwa ng'eni na gichano nango. To ndalo duto jo siasa gitibro neno ka seche chopo machalo kama iluongo ni sangi chwelo. To sangi chwelo ni manyiso ni siasa kore ka dwa donje kukune makare. To samo donje kukune makare ni ng'ato ka ng'ato nyaka losode. Koro gin be kata ka giloso margi oyiene gi mondo gilos margi. Kata ka moluor ker ma Kenya ka manosodhi Uhuru Kenyatta bende. Embe kanoromo gi jogego ng'ato ka ng'ato sani nyaka losode. Mane momiyo kata wan ODM nyaka ombo alos mana odwa. Mane momiyo neno ka be na gitero rally maduong' kaka mega kocha bende kaka jo ODM mondo wambe walos mana odwa gik moko timre ng'ato ka ng'ato sani loso ode. To uno odune ongirore koso odwa ni chere gotuchi moko. Sharon odwa ni ongirore. Otuchi ok nyal kose ot kata ot moger mana maromo nade nyaka kumoro otuchi moro nyaka bede kamoro. To tuchigi be mami ot bedo motegno. Ko tuchigi onge to ot biro bedo motegno nade. Koro ot nyaka bed mana motegno ka nitie tuchigi. To kata gin bende ok apar ka nitie kuma onge nini. Ni winjo ka Mheshimiwa Aisha Juma ka wacho ni en koro wuok e chama mar UDA. Koro manyiso ni ot ka ot nyaka bed gi kamoro otuchi moro. To tuchi ni be mami ot di bedo motegno. Koro tuchigi bendo yie nikech be ka gionge ot tinyalo wuoni maber to kare jokuoge no sodonje odi. Koro tuchigi nyaka bedi. Koro na yie gi gik ma gi weche mano wachore jatend piny owacho gi moluor Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mbaka mana gigoyo gi ng'e ji ariyo. Samoro nyalo go mbaka to bende nok gichopo e winjruok. Kok gichopo e winjruok do nyaka dogi mondo nyis jogi ni en no gigo mbaka lakini nok giwinjore e kiwango moro. Chiko yiene ma Kenya ka. Koro ana neno ni onge gimoro amora marach mar go mbaka kendo ana kwa ker moluor Rais marwa William Samoei Ruto oluong ji te oketgi on board. Yes. To samoso luongo gi te oketgi on board ni
be ji te bende ok bi yie moko bende bro yie but an gima neno sani ni mane embe kako nyalo soode olunga ji te ji obed piny ji ogo mbaka ningech at the end of the day idwaro ng'ata di ng'ata achiel ma nyaka ng'tel ne Kenya to ng'ata achiel ma nyaka ng'tel ne Kenya ni en already Nyasaye nosong'e ni en ng'a koro lunga jogi te ogogo do mbaka ka mbaka ne o convince jomoko well and good ka mbaka ne oko convince jomoko chiko yie boko chuno ni nyaki ng'at machalo kamano nyaki rodhi okirodhe chiko yie erokamano ahinya kendi Rachel Muli nene yo machal nade takini nitiere kweth mane mar siasa ng'eni ji dhi kalokore samoro mine nidhi michikori ine kweth mane I'm still a life member mar ODM kendo en party mageno mahero mana hinya kendo adok bondo under the same party pok alokora pok nadhi e party moro to kadwa dhi to seche ma igo mbaka migosi Stephen Kalonzo Musyoka to parona after election koro oluongwa I fell a victim of a similar thing oluongwa e State House kaka jotelo mane sirikal dwago gombaka na achiel kuom jogo mane oyudo professionals no we were not professionals we went there as leaders so we was a few selected leaders mane kero luongo e State House just immediately after election to that was construed by jopiny ni nyarawila we party koro donjo e UDA ang'o momiyo ago mbakani mondo wang'e ni seche ma ng'ato ni e telo okonyiso ni kanitiere gima Sharon mane oposa nyalo konyago I cannot reach out to you that is not leadership mondo atel n'oganda maber nyaka ayie ni ji duto mondo wawuoth go kanyakla ng'ato ka ng'ato nigi profession mopogre they profess different courses or something like that iyudo ni in ibere education ng'ama chielo bere health ng'ama chielo bere leadership ng'ama chielo bere governance gik mopogre to mondo itel maber nyaka ichiki iti emomiyo kata president nigi jomiluongo ni advisors mondo tel maber but because aparo kaka dhano ni wach mar national dialogue or international national intergenerational conclave ni oken gima wendo e dhowa king'iyo meaning mare eni we want each and everyone onboarded into the conversation ng'ato ka ng'ato moso leaders kaka Kalonzo Musyoka moluor Kalonzo Musyoka mondo bigi pache maber mar waipano mar linda wananchi no mondo bigo koni mondo wach ni aker kargo dhok oko ni okitano ogana maber Ruto en one term aoyo gimomi wacho ni an one term to podan kani tane manyalo loso kapok okethre kel pachi no sani mondo wadhi mbele koro tigola niya ni nwaluongi mondo wabed piny wanyisi ni kae midhigo marach to kata bang' nyisi ni kae midhigo marach okitimango okichiko iti omiyo ker mondo reach out to His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka onge richo at all nikech mondo lead maber mondo this national conversation o yield match nyaka luong His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta nyaka luong other denominational leaders nyaka luonge like-minded people mondo ji obedi mowachne niya jatelo kae midhi godo marach wane wagombo ni ing'iye in this manner ka bende wanyalo yudo a different result omiyo jopiny kik ne ni seche moka ma a particular leader orado gi leader of the opposite or affiliation into any political party koro nyiso ni move kono to seche moko udwa mondo uket pachu kanyakla mondo unene ni to gima wadwa timoni to wanya time maber kiasi mane waduto duondu ok nyal chopo kucho emomiyo wayiero jotelo wan gi jolony e migepe mopogre mondo seche ma ji wacho wach kata somo jopuonj duto ok dhi kacha tipo yudo niya leader mar Kupet mar NAT gik makamago ochope ministry mondo ji discuss
which way for education, which way for health, which way for different sectors. Omiyo an en gima ber ka dipo ni rado ni notimre in the first place. It is a very good show of unity of purpose for a nation, that Kenya is bigger than an individual. Ni oken mar migosi William Ruto kende, to kanitiere gima His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka nyalo konyo godo ker mondo wakel kwe, mondo wane ni kiny nyithindwa dhi school, mondo wane ni yath ni hospital. It is more than welcome. Iwacho nyaka sum paro, iwacho ne konde ka konde kuom jotelo mopogore opogore. Ng'eni Kenyans online, iwacho ni mbui mopogore opogore mag oganda. Ewende jindiki ahinya nikech ok namna Kalonzo Musyoka kendo mabende jatend piny Kenya noromo godo. Jatend piny Kenya osebedo ka romo koda jotelo mopogore opogore e kar jot mar na oparanya bende noromo godo. Man jomoko wacho ni to koso goyo kwan mano mar jalupne, mano motelo ne yiero maduong' mano mar higani. To kotende kod jalupne kono bende oganda neno ni to koso jatend piny Kenya ne oneno kama kata na jo ODM. Joneto nacho ni ODM nyaka mi jalup, koken jalup to mi kata na president. UDA ko bedo president jalup ni nyaka bed ODM. Gin kono mopogore opogore migoyo. Breshen nyalo medo Ogutu kapok wakaw yo matin. Anyalo medo mano nikech wan kaka jo ODM wan mana baboso wewe broad based. Koro kata ka mheshimiwa Junet no wacho ni kaka jo party mar ODM wamba wadwaro mana share komiwa ka UDA oyudo deputy, wan oyudo president, wan oyudo deputy. Kanyo onge rach. Ing'ene piny ka ng'ato ka ng'ato yiene kwayo gimoro. Yes, koro wambe wan gi chiko yiena mondo akwa gima dwaro. To bende ki jatelo maber nyaka fight for your people. Koro kata ka jo ODM fight for their people, onge shida. To kwani wambe dongwan mana jo Kenya? Kwani ng'ama wacho ni wan ok wanyal produce deputy president? Wambe wanyalo mana produce deputy president mabende nyalo tiyo mana maber. Koro onge shida. Nikech gini bokolos ne ng'ata achiel. Gi front, kata mana jo ODM front weekly for paranya. Sharon okadwa wuoye gima okay an go gadier. Mano okadwa wuoye, mano pach dhano, mana ginyalo wacho. To ng'ata bende nyalo bedo deputy. Ok ochuno ni nyaka na bed mana ma jopiny parono. Ng'ata nyalo bedo deputy. Chiko yiene ng'ata. To wan kaka jo ODM mane gombo wa maduong'. Ni gini kipoge nikech wan mwasa bienjore ayanga. Kipoge opognwa go mane diere kanyo, wamba bed mane gi deputy nikech wamba wagomba kaka jo ODM mondo wayud deputy. To bende kaka bende kuonde mwae ka wambe kata kwa yudo kwani nitie makosa, onge makosa. Wambe wagombo mana ni wayud telo mondo nikech wan wasewuok apiaya. Donge neno ka jomoko kore kilungo on board, but wan to wasewuok apiaya kendo wa believe ni wan e broad base. To be wane broad base ni mondo wager broad base kendo mondo bende wakony moluor mheshimiwa Ruto. To bende penjo nitiere kaka pok akaw yo matin, taparo na biro bedo kachako kodi Recho Ogutu. Frederick Osuru wacho ni mos na jotelo mantiere studio na oluwo twak e yo makare. To penj na Rechos mano koro onywando e twak. Ne untiere uchunge kombe mag siasa, ng'eni mano biro bedo kwa twak e okang' mar ariyo. To Recho bende bedo kwacho bondo tin bende Women Rep county mano ma Homa Bay. To medo ni penjo na machielo, unu nene nade kalore kaka goto sedhi. Donge ber ka lemo mar deputy president dine ODM, to jatend ODM mane maber gi lemo no. Penjo mogik, bende gin gi geno ni incumbents mabende omako lemo madito e ODM bro bedo ka dhie nominations makare. To kologi nominations bende ubro yie. Wacho no luo chenro kentiere Dandora Festo. Mano mapiyo Recho kapok. Ero kama na inya. Awinjo gima penjo kanyo mokwongo ni wagombo kaka jo ODM mondo wamba wayud komni. To ng'ama waneno donge? Kodo in kaka Recho Ogutu, in ng'ama ineno manyalo bedo DP. Sharon jogite oromo, onge ng'ama ok oromo. Opportunity mapok giyudo. Koro jite oromo, onge ng'ama ok oromo. Koro mano gima nyalo duoki jite oromo. To penjo ni mar ariyo. Wan warito mano opportunity. Ero kama na inyo. Wacho ndurito kada mno opportunity. Kada mna ke ni musumi to. Eromo regete. Yes, opportunity mapoka yudo. Penjo ni machielo. To watch mag nominations mag ODM. Ponono ni jotelo mantiere incumbents. Mabendo makolemo madite ODM. Kaponono ni nominations otim. To uluwe nominations. Okang mane mabendo buro bedo pokaw. Bedo buro bedo kuye. Jakom mar party. Maen moluor Governor Gladys Wanga. Osobet ka wuothe e Kenya mangima. Konyiso jopiny ni in dhi wuogi many kuchi ir japiny. To samo wacho ni wuogi dhi many kuchi ir japiny. Embo ng'eyo ni nitiere jotelo madongo including kata en owuon. Emo mi neno ka embo pod timo mana campaign nyaka sani being ni en chairperson mar ODM.
wang ni mangeni nomination dhi beda fair for the first time in ODM. To ambe kanye kumwaritogi ni fairness ni gidwa kele nango. Makori nitiri kodagi. San kod geno maduong' ninge chembe osobet komedo jiwowa ni ng'ata madwaro kom. Kenda kwayo kata sari jomatindo gite. Kata ng'ata ma pod na onge interest. Obi ochung' mane party mar ODM ka. Onge ringo. Kae manyaka wa fight for Recho bende moda kika achiel bende paro minyalo golo kaluwore koda penjo ma bende Fredrick Osuru penjo bed mage. Osuru penjo mabeyo kabisa ni to wan waneno nang'o kadipo ni oyier achiel kuom jo ODM mondo be deputy president. Seche mwadonje e winjruok kaka two political parties, mwadonje any coalition. To wadonjo, kizungu wacho ni give and take. Matiende ni in imiya amane tana mi mane kata ini tuona mane tana tuoni mane mondo walos ot maber. Ok dibed ni ine dichuo to ine dhako e odno. Kata ni ine mama to ine baba at the same time. Nyaka imi ng'ato kore, ng'ama chielo be nyaka mondo relationship no owak. Omiyo oken gima dibuog ng'ata ahinya ni ODM is now pushing for deputy presidency if we are not going to field our own president, for example. Nekech we are also waiting until November, I think, when we are going to have the national NDC. Mondo wane ni decision majo ODM en nango. Wadhi field candidate, koso watimango, koso one we deputize the president. Omiyo, it is not an individual. An individual nyalo betgi paromare, kanyalo wuoyo about gimano timre Kakamega, ni mae pachwa, ni kawuono watimango, Wasir Oparanya, mondo konyalo deputize nga, o deputize His Excellency the President. Nikech wan kaka ODM wanyalo gombo nwa yud number 2. But ODM is not just for the leaders. And kiwinjo duol makata party leader wa masani wuoyogo, eni okane wuon ODM. ODM en mar members. Omiyo members gi, kalure gi the delegates, emabo wuoyo kacha, mondo wachnia, we have unanimously agreed, ni one, we are not going to field a presidential candidate. Recho makama makama kagi kanyo, dakika achiel skadho tok sari, ang'ino biro bedo kwa twak bende, ang'ina ng'adi, nikech kata mkotende kod nominations, yiero mago mag gwenge, hinya mago mag ODM bende, kaki biro bede ka itayo. Nekor mga juang dakika achiel skadho tok sari, we oka yo matin, kwa duogo to koro walusa na mutegna, hinya kotende kod mine siasa chandruoge, achidh nade, mabende gisebedo kagineno. Kidhi mabor. Jumani erogo mar nyithindo. Tinga tera diane dala. We are talking about melting. Melting is the change of state from solid to liquid. Mama yangu akiimba kidogo tu nilalala, baba pia akiimba simsumbui kulala. Rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakor Mugejuang ticha bich kachopo saa 4 wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga Luo Rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pas. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisemi nyono Nyakor Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi Radio Ramogi Kawa tudore achiel kachiel ka wariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno ten live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama techni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Nyakor Mugejuang waduogo kende okang' mar 2 dakika hos kada 4 tok saa 2 mano mar okinyi. Ng'eni koro gisane wanyalo bedo ni wadong' mana gi dakika 20 mano mar dhiro tok mar okang' mar 2 nyaka bende koro walosi mine he siasa. Wang'eni wantiere gi jotelo mago mag mine ma bende osemako kidienje mopogore opogore he siasa. Gin gisebedo ka gichodo tije mag e yo makare kata gisebedo ka gichwalo nade kikati ni gichwalo yo makare to seyo samoro nitiere ni mine okosebedo katia hinya mine moyier mabende omako lemo mopogore opogore. Gin dongruoge mage mabende gisebedo ka gichwalo to motelo ne higa mar 2027 mine bende ikwayo mar mondo mi owuog oko karomre margi mano mar laro kombe mopogore opogore. Kene gide chid nade mage mabende mine osebedo ka kadhe e paw siasa. Ng'en kapok odonjo tok makamano Recho Nang'adi kano ka yo matin paro ni wi poko wil gi paro mane chwal inyalo na kae gi kanyo. Erokamano. Ewa wuoye wach mane obedo raise gi Osuri I think from Dandora ni to waparo nang'o kaka jo ODM to adwaro nyiso jo neno wa jo party magwa kata jo madigomb donje party ni party pod ongirore it means it's strong. Mongirore. Yes. Party pod and very strong. Ni kwa neno kaka jatendwa masani daktari tayowa kwa neno kaka chair bende support kendo tayowa gi leaders magwa duto to nitie gima they keep emphasizing ni the next primary that is kumidhi yiere jotelo madhi gi flag mag ODM ni dhi bedo a very credible, transparent and very fair nomination. Omiyo kik wabed gi luor ahinya ni to dhi timre nadi kalure gi ODM wang'eyo ma seche moko gimoro no setimre boardroom to abira ni koro wan watimang'o wan jopiny wa ratify gima no setim to kwa kacha to wanyalo wacho ni dhano ka dhano learn from mistakes magisetimo. And mistake mano timre 2017 ochako timre 2022 ni the very same leaders mano yier emano chun godo jopiny chalo ka gima no chun godo jopiny. To mondo wabed ni ji ohero ODM en ni how can we ensure that we have a very fair and credible primaries. Emomiyo jago chane luongo ni to be kolou be ubo yie nekech en kama entiero penyre niya to gi ODM mang'echa to dongi dhi lowu kata ka election pokotim nade kata nomination ema pokotim. Tanadwa nyiso joneno wani kalure gi kaka ODM sani nitie gi gik ma jotendwa wacho gi gik ma gitimo mwaneno. Waneno ka nitiere a lot of trust, nitiere faith ni gigi dhi timre maber around, I think it's around May next year. May the team primaries. Ni this time around we are asking our leaders ni kik udhi chun jopiny gi jotelo manitie. Nikech kudwaro ni jowa bende oyud dongruok. Oganda Luo mondo oyud dongruok. Then allow oganda Luo mondo yier jotelo. Kik ufos ji gi jotelo niya onge kama kata king'iyo Kenya mangima kata anywhere there is nowhere anywhere that a democracy would dictate that all MPs are returned, all MCAs are returned. That is wrong. And we have to call wrong as it is. Ni gima no timbre no emomiyo jowa mang'eny ne wuok ate party. Nikech gineno niya wachandre gi party tichuno wagi gi leadership. Omiyo going forward I think jowa jotendwa let us learn from our mistakes mondo wager party majini gogi gi yie ni en gima dhi tayowa maber. To mar ariyo kalure gi weche miwacho about deputizing
jatend piny. Yiena mondo anyis oganda wa kama ni kik wabed joma abaya weche. Ng'ato ka ng'ato modonje politics kata ka mondiki in Sharon chieng' moro igombo mana bet niya kana if you are not ni can I be the editor manager, can I be the what, you know, nyaki ibed gi some aspiration, nyaki ibede ng'ama gombo ni adongra nade. Omiyo kwaneno kata mama Gladys Wanga ka bedo pushed mondo bed deputy president, wan kaka mine mane gima dwa gombi gi chunywa ni bende nyalo timre Kenya ni ka wanyalo yudo the very first female deputy president, if not the president. It will be a good thing. We will push for that agenda. But nitie joma push maro paranya. Ni winjo ka jo coast bende wacho nango. Gen joho. Mano konyiso ni nitiere pogruok e party. En ni ng'ato ka ng'ato, oganda ka oganda nyalo gombo ni wan bende ng'ato obed president, ng'ato obed kama emomiyo jotelo gi ni kuonde migepe mopogre. Kata wan mobet ka kipenjo Rachels gi. Rachel nyanyisi ni after being women rep anyalo gombo bet ang'o governor ma Homa Bay. Aba bonyisi ni after being MP ma Bondo constituency chunya di gombo bet governor ma Siaya County. Omiyo nyaki bed gi some aspiration as a leader. Ni to ang'o ma anyalo gombo kaka dhano. To mano konyiso ni wan gi pogruok nikech chunyi gombo gimoro. Ero kama na momiyo ni ber bende nikech untiere ka to unduto te halap dhogu ndong ne kombe mopogore. Recho Molo dwaro kom mano mar tingeni samoro gibo confused. Idwa kom mane? Recho adwaro kom mar women rep. Mano county mane? County ma Homa Bay. County ma Homa Bay. To Recho Molo Nyarawila duogo manya uyoma katwenga motedo sakwa bodo. Aduogo kendo monda golo chanda gi Dion Daktari e komar MP ma Bodo. Aya, koro miyo kiny makawuono nikech koro waloso kotende kod mine e siasa. Mine mantiere siasa nikech ang'eni nyaka bed ni nitiere gi ng'ama miyo mantiere kom mar siasa ma you are looking up. Wacho ni ng'at ma diher bedo kaka Kenya koso Kenya ka nitiere miyo ma diher bedo kaka miyo ma samoro osenyiso kit siasa e yo makare. Rechin machako kodi Recho Ogutu to bende nyiso bende ang'ena keti tago maliet to bende nyiso bende mine mantiere siasa gisebedo ka gitiyo nade bende gisechopo dwaro mano mar chwalo dongruoge mopogore kanyakla koda chieng' nade. Mana kinyalo mana nywanda ngi kaka wadhi nikech sabe nan na ero kamano ahinya Sharon. Mokwongo agoni ero kamano, mano e gima narita ahinya nikech kata wan be kaka wagombo donje siasa nitiere samoro miyo wadu moro manineno kaka notiyo gi gik manobet kotimo momiyo koro in be gombo ni karimbi nyalo occupy space. Mokwongo maduong' ahinya ka puka donje mano nadwa paro ni samoro jatend piny owacho samoro konya paro gik mano wacho bata aparo ni oparo nikech apani mae mano wacho nwa kodonje telo ni the first time mubro gombo ni kodok e second round to deputy ne mondo bed ng'ama miyo. Koro wan kaka joma mine pod warito nikech iwacho ni promises are debt. Pod warito kaka no promiswa kendo wang'eyo ni odhi keep the promise kaka no so wacho nikech wambe wagombo bedo deputy president kaka joma mine. Mar ariyo telo mar joma mine osobet ga kinene kaka en stereotype as in joma chuo nene ni mine ok onego bed ni telo and jopiny bende nene ni en ng'ama dichwe manyalo telo ok ng'ama miyo. To sama ginene ni ng'ama dichwe manyalo telo ok ng'ama miyo jo candidates mochung' mag women omigi doubts ng'ikruok mang'eny ni ok gin jok manyalo telo. Mano osobet ka gowa piny ahinya kaka joma mine nikech kaka gikete ni telo onego bed mar joma chuo. Koro samo kete ni telo onego bed mar joma chuo emomiyo koro ibro yudo ka joma mine tendgi nyaka bed ni nitiere otutu moro mineno ni ok ginyal telo. Expectation mar family marwa bende yudo ka kelonwa a lot of things ma mine ok nyal bede ni tele. Ibro yudo ka gineno ni ng'ama miyo onego bed no take care of the family, o take care of children, o take care of the husband. Koro ere kaka odwa dhi balance kane politics. Mae kele wacho ni nitiere mine bende mana ni e keny to pod ne girito mana miechgi to pod girito mana political space margi. Mano kele wacho mama Phoebe Asiyo. Kendo ng'e maber kwa mano tedi. Mano Homa Bay County, Kanyaluo. No rito family ne kende gi nyithinde kendo ne nyaka gichuore but still notiyo maber. Governor Gladys Wanga en gi nyithinde, en gi chuore, kendo neno kaka en very ambitious and kendo also demonstrate maber ni mine bende nyalo tiyo maber and team balancing at the same time. Wan ka be gi Millie Odhiambo. Millie Odhiambo bende en gi jaode, en gi family ne
to pod o balance politics gi siasa gi family issue. Koro mago bende kele wacho ni okay, kare mine gi bende kanite wan nyaka gi Ivo Bara embe en gi family. Makoro kata mana kopogore kamna gi utegi ing'eni yiero miyo mar mondo bekele dongruok scorecard gi mine county ma Homa Bay achiel kuom counties ma bende mine oyier mathoth e kidienje kachako gi governor wadhi jood bura marangwe mano is a woman embe en gi family mare wan gi jaod bura ma Kabondo Kasipul Ivo Bara wan kendo gi jaod bura ma Milima Bona that is Suba North kendo be wan gi Komar women rep ma bende adhi kawo gokinyi Homa Bay County. Koro mano kele wacho ni tend mine osobet kadhi maber. To kineno scorecard margi iyudo ka oingo kata mar joma chuo. Koro ma boso prove no ni mine gi nyalo tiyo maber moingo ng'ata. Gima chakelo waka kenda ahinya maduoko tendwa ni chien en ni iyudo ka counterparts wa magin men. Iyudo ka nitie gik moko makotimore nikech nitiere narratives moko mantiere oko ka ni josiasa gin joma ohero gik miyako. Ni gigi ka giwinjo ni ng'ama miyo noyako, mare wuok malich ahinya. To ka giwinjo ni ng'ama dichuo noyako, to mare ineno ka ikawo kaka normal. Mano sobet ka hinyo ahinya. Kasi biro yudo ka there is this gik moko miluongo ni cyberbullying. Ng'ama miyo idwa go to samoro ng'ama dichuo ni notimo malich moingo kata ng'ama miyo ni. But mara ng'ama miyo ni kaka idwa kete mopogore. Ma ikele wacho niya, wate wan chwech Nyasaye. To gigi be joma mine ok datim gi ka joma chuo gi onge. Ang'o momiyo gi crucify joma mine ahinya gi. Michael bende wacho ni iyudo kata kaka sani adwaro kom mar women rep ma Homa Bay County. Ibro winjo kipenja ni be in gi chuori? Osechak penji koso podi. Ok ginyal penja ni gechan gi chuora. Kendo gi ng'e ni tang no wane dongo mana ka giwacho ga. Tang na wane ni mano language matinde wang'iyo go. But ng'ama nigi chuore gi nyithinde, jite ong'e ni ng'ane to nigi chuore gi nyithinde. Koro kochuno nyaka tanga nyalo tamo mamaya. Ni mine nyiso kana mna ng'at machung'. Ipenje nang meni chung ka. Kuom ranyisi samoro bwach ni nokonyuoli ka, nokitedo ka, Magar challenges mwa face ninge sani kaka wuok adwaro kom mar women rep. Ibo penje ni nyakanye. Korere kake biro and especially mar women rep to bete berbere matin but bochung madwaro kombe mag kaka MPs ibo yudo ka podi penjo gi ni ini nyakanye ok nyal telno gi dhako to jo wotlo nitie koro mago challenges bende mwa face kaka joma mine kapok atieko Sharon weya awach mai bende mogik ibo yudo ka mine pod oluor nikech these challenges ma mine face kasi bro yudo kata ni the bakers ma nyalo finances ma nyalo miyo ng'ato pesa ok gibiga miyo ok gi support ga joma mine gi support ga joma chuo koro yudo ka mine bende challenges mag pesa nyalo miyo giwuog oko Michael wacho ni e county mae king'iyo constituency miluongo ni Rachuonyo onge kata ng'ama miyo mochung nikech challenges ma mine face gi to mana kele en kare joma mine ni giwuog oko kombe gi be gilara nikech kata kom mar women rep mae kom ma ji ok onego bed ni bodhe ini nikech it is affirmative action Cow, kisabed empowered, chikri dhie machielo. Kaka Gladys Nyasuna Wangana. Yes! Erokamano ahinya. Recho, ini wuon nene machalade. Erokamano Sharon. Wan kaka joma miyo, nitiere mokwongo we achak ka pongeza mine ma oseyudo thuolo mar tiyo maber. Nikech tich gi maber, ineno ka constituencies moko yena monda wuo kuom mama mahera ahinya iluongo ni Daktari Lilian Gogo. Nikech tich maber emomiyo Lilian noluwo. En tich maber emomiyo Ivo Bara noluwo. En tich maber ma ng'ato timo emomiyo ineno kata ka ji wacho niya Nyasuna wanyalo dhiro mondo bed kata vice president. Deputy president now with the new constitution. Omiyo tij joma miyo maber emang'o mi timang'o kel hopes ne mine madwaro chung kata ne joma dwaro yiero mine mamoko to ka joma mine ok ti maber again it is counterproductive ni ibo wacho niya oyo uneno kaka Suluhu Hassan otiyo jo Tanzania mache kaka wadwaro ni otiwa Kenya ka kendo kelo ang'o kelo ilung'o luoro ni
kamache kaka ng'ama miyo tiyo to katimo nade to kara an mano okapar kamane mane madwaro to king'iyo I think she was called Salif I think she was a Malawian president before she led very well again omiyo seche moko even outside the country kaka mine tiyo manyalo miyo wa hopes ni ng'ama miyo nyalo tiyo maber to king'iyo wan wawegi iyudo ka wan kaka josiaya leave alone jo Homa Bay sani after Grace Ogot onge any other quote unquote national women leader mawango mind gima later ahinya and yet Baba Raila Amolo Odinga ema champion women leadership mano kupogore gi kom woman rep to kata mana umkendu kata mana Migori yes bere Kisumo nitiere Rosa Buyu gi no say yes emo mi wacho kamano nikech en gima late ni wagombo ni mine ochung to wamono gi chung wan wawegi mwagombo wane mwatimo nade mamine mosewuok oko they may not get the support that we need to seche ma chuo oyieni ng'ama miyo ni nyalo telo noganda mine tend to follow ineno nikech ang'o one kaka the society is construed the societal expectation any ng'ama miyo nitiere tijeni ma usual ka space mar leadership naturally is for men within our society koro ineno ni those stereotypes miyo yiero miyo manyalo tayo ganda maber timre ni bet matek matin nikech iwacho ni wane pok otelnwa ndalo manyocha chung bondo na winjo for the first time kinyisa ni Nyarawila wan bondo in iwinjo kure ka bondo telne gi ng'ama miyo in iseneno mama mane mochung bondo tawacho ni oyo okena ina miyo mochung bondo en miyo manigi agenda for the people of Bondo en miyo manigi agenda for the people of Homa Bay en miyo manigi agenda for the people of Kisumu okiyiera nikech miyo chung to wan bende wawuoguru oko kaka joma mine ok nikech what we are selling en gender card ni an ng'ama miyo koro yiera uru nikech an Nyarawila an dhako to dhako ni ang'o miting'o to emakele penjo kana mnania mine mantiere teloge bende gisechopo dwach jopiny en dongruoge mopogore opogore kamera kwa ng'io kana affirmative action city wacho ni kom mar woman rep ne bende women rep osebedo katiyo nikech magi gin kombe ma bende nomi mine mar mondo mi olor bugo mano mar Truth Agenda Arusha king'iyo I think it is Mizani that keeps polling for parliamentarians and such like tiyudo ka especially mine ma loka wakocha king'iyo maber to kineka polling is favoring them let me put it like that politely ni though I've seen Osiepa Gogo I think it was last year that she polled number 1 in Homa Bay yes and king'iyo Mbaka Marwa I don't know how the polling rated her because it's never there I've not seen but iwinjo ka dwach jopiny dwaro ni ang'o momiyo mine ok ti motegno to I don't want to talk much about women rep nikech iyudo ka seche moko location margi ok mi ginyal timo gik mane gigombo timo bende so sometimes I look at them tawacho ni oyo in as much as agombo ni 7 million per constituency ni team got a chiel area deck but it can only do so much given the value of money and this now I'm talking to my sister here Rachel ni seche moko inyalo wacho kara ni opuk nyasogo ok ti matek to adier ok oti matek ok ni riambo but bende in relation gi what she has but to see also kiyudo jatelo mose set ba malo kaka Nyawang'aya nikech anyiso gini leadership is not just about you it's about collaboration manani and partnership imako ng'ani mondo konyi gero ganda imako ng'ama chielo mondo konyi and that is what someone like Mama Gladys did nikech allocation mimiyo gitin tiyudo ka oneno ni gini tis to dwaro mag jopiny ng'eny koro in jukumu mari kaka ng'ama miyo and that is why men are beating us ni gineno ni pesa mumiya ni ok nyal romo koro nyaka wuog oko mondo adhi a partner either gi national government I look for donor funding I look for other partners out of the country mondo fund some of my projects mondo jopiny otimgo mine otim nang'o koro motelo ne yiero maduong' mabiro encouragement ne joma mine mantiere siasa kitieko mine mondo wuog oko mine wuog oko nikech kok iwuog oko be onge ng'ama bong'e ni nyalo mana chiel nyaki wuogo komotegno mondo nyis jopiny agenda mari to leadership is not about being a women rep or being an MP or being a governor we even have women leaders from MCA or ward reps omiyo mondo wami minegi opportunity mondo ginyiswa gik ma ginyalo timo noganda and one of the things ma adwa kwayo jopiny
mine for a very long time have been at the back. Omiyo, they may not have enough finances. Masiche midwaro ni kamiyo walk o wuog yogonyu o tim nwa chela riadek onge richo gonyo ngato. Lakini give us the latitude. Nia seche moko expectations marugo, we may not be able to meet them. But kiku lose on a good leader just because udwaro no gonyu. Kiku lose on a good leader just because you want to intimidate that person. We are fallen victims of the same. Tiudoka chuo, I enjoy that. Ni they intimidate joma mine. Koro miyo kikwa luora hinya ni aluor ni dhi gonya duk o aluor ni dhi yanya woga oko nikech aneno ka gichike masani gi. We are a bit protected. And we can as well look for police officers more worth godo kuonde mineno na a bit volatile go. Mondo luor mar ni oyo oknyal yera kanyo kanyal dhiecha mondo timre na diorum. Ero kama na inya recho gutu bende boda kika chiel. Encouragement na mini weteni mabedu chungo de siasa motelo ni yiero madnya. Ero kama na inya Sharon ana brain encourage miyo mora magumbu chunge kom mora kachakre gi MCA nyaka president mondo giwoga oko mondo gichunge kombegi. Ningech kombegi okoketnegi ng'ata okoketnegi specific people ni gin mana mar joma chuo. Mane momiyo katiba ma Kenya bendo yienwa mondo wachung kaka joma mine. Emomiyo wabiro gi the third gender role mondo wambe kaka joma mine ogo mondo wachung. Leaders mabeyo ma mine osewuok oko kendo bende gisa miwa tich mayot, gisa yawnwa yo kaluwore gi tije maber magitimo. Aka thuolo ni mar kendo gone Governor Gladys Wangero kamano. Omiyo mine mang'eny e Kenya ka sani nyalo ne kaka jotelo because otiyo matek kendo gigene nenore yanga kaka osobet kotimo. And maduong' mogik kaka bedo ne jakom mar party bende mondo mine samoro donje gini mang'eny ibo yudo ni samoro koso pesa kata fee moketnegi mondo gichul mar nomination. Ka be mani nyalo duok ne mine piny matin. Maru gi mag yudhe gi joma ntiere koda ng'ol. Oduoke chien, but kata ka ginyamedo duoke. Ka ginyamedo duoke chien ahinya, bro encourage mine mang'eny. Nikech ng'eny gi bende onge pesa. Bro mede encourage mine mang'eny mondo donji. Ero kama na inya recha. Ang'ina remo ugi tuwa. Kricho sa. Yena wach wachachiel na jokono. No. Recho gutu tiye. Kapok atieko Sharon. Nadwa kwayo jo Homa Bay County man kumora mora. Ane pap 2027 e komar women rep ma Homa Bay kenda dhi kawe ningech wang'ne moko dwa jok mabire pap ni anadhi timo numa mane siasa mwagombo ni wawuoge kaka joma mine nyaki exercise mondi IBC to ni kampeni ya dwe mara bichi gama biro recho what nyere repradek kende anadoma na kwayo jotendwa especially Gideon Ochanda in particular ni wayie mondo kikwa chun jopiny gi weche ka neno tulo manyo timre mwalo Central Sakwa oken wach maber ahinya ni kata bunde muoch ei jogweng nikech jatelo biro. Omiyo nakwaya a lot of tolerance. Let us not force jopiny gi weche to waneni ere kaka wawuoyo kaka jotend josirikal wawuoyo gi jopiny gi mbola gi yo maginyalo understand gima wadwaro communicate no mokwa force nikech seche ma kidhi kamoro to tulo wuok kidhi kamoro to tulo wuok oken wach maber ahinya. Omiyo jogo mano hinyre mwalo lenya agonu mos kenda wacho ni an kodu kendo pod nyarawila nie pap kenda duogo wang'ni mondo watel ne oganda wa eyo makare Bondo constituency. Ero kama na inya ngini josiasa bende dhoge gi riek nikech ko mi 30 seconds to kore doka 1 minute plus kata kama agonu ero kama nare mo ugutwak agonu mos lakini angini kinde mabiro ber ka wakelo joma mine mabende sebede pau siasa kanyakla kod koro upcoming mabende koro dwaro kaw kombe mopogore mar mondo mwapor godo wacha biro bedo ka gelu mar mondo mi watwagi makare ko kama agonu ero manyako mondo e toko kin makawuono dakor ngajong dakika 27 tok sario mar okinyi mabiro en chenro mar ng'ejo thumbe wa jathum maneno ka Solomon Atito odayo dhoge en jathum ong'ere kaka Sami Kijana mano hemo wi godo ibed go dira makare nyinga Sharon Ong'aw warar kendo juma mabiro.